infrastructure work. Komachielo ni jopuonj madongo mag sikunde ma pacho kae yudo pek e tayo chenro mag skul ni mar piny owacho odeko chwalo negi omenda mar capitation mar tam mar 2. Jakom mar riwruok mar jotend sikunde mag praimar kata Kenya Primary Schools Heads Association e bade ma Migori, Daniel Okelo, ne owacho ni pok giyudo omenda mar tam mar 2 kendo koro tayo chenro mag sikunde bedo nigi matek mokalo. George Juma nigi ler mathoth kauke kaunti ma Migori. Malo jumbe ariyo tok yepo ma sikunde tamno mar 2. Piny owacho poko oro omenda ma somo ne sikunde. Gino ma jotend sikunde kaachiel kod boards matayo sikunde wacho ni sekelo pek e tayo sikunde. Jakom mar riwruok ma jotend sikunde mag praimar ma ong'ere ka Kenya Primary Heads Association kata KEPSA e bade ma Migori, Daniel Okelo, wacho jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde nikech deko mar omenda ma somo. Sani pok odonje wang' sani wawinjo matek. Adiera makende en ni wawinjo matek. Nikech ka pesa onge to programs mag skul idwa no dhi mbele, ok en tich mayot. Okelo wanjo jotend sikunde sani kawo mana hola mondo ka ginyiew go gigo eko madwarore mondo ka somo dhi nyime e sikunde go. Institutions jotend skul ok nindi, gitemo gi yore te ka gi kacha mondo programs manie skul oringi. Sama magiringo ni tiende ni gope donje, gope nyaka koro donje mondo ne ni gik moko oko dhi marach e skul. Ywak ma ogol rogno ma jotend sikunde e bade ma Migori bende koro sir kod jokanyo mag boards mag sikunde mawacho ni nyaka sani ok ginyal kata chulo jotije mamoko moting'o chuk dar marito sikunde go. I know it's a big challenge, especially now we have opened the schools. We have so many people, many things to do. We have many activities to do. For example, we have our support staff. We need to pay them. We need to buy stationaries. Serikal release pesa Sean mondo mi schools teach mayot. Ok en tich mayot ka pesa leo to weche mag JS gi ochakre machiegni. Gidwaro a lot of money mitimo go so many things. Innovations, desks, gin gik mang'eny. Jotend sikunde wacho ni kawo pogore kod deko mar omenda ne. Piny owacho bende osebedo kawo omenda ne matin tin. Bende koro miyo gibedo kata kod pek e timo chenro mopogore opogore e wang' sa. Bende kata kiore percentage more expect. Kwa expect 50% in first term. Or no 50% no nikech budget mar first term no rom gi 50% monego bedien. Ka en second term kaka koro sanie, we expect 30%. Wagombo ni kaber to sirikal ornwa 30% mondo mi programs oringi. Kwa chope third term wasinge kaka program onego ornwa 20%. 20% no obi kaka en no. To kubiru nusu miyo wadonje gope, miyo programs mag school moko ok dhi yo maber. If it was my wish, the government should look afresh on student capitation per student and increase the ratio maybe from currently from 15 to 22 so that we can have enough funds because we also need to procure many things in the school. Maduong' ahinya gi release pesa gi in good time. Maybe in future kata budget mwadhieni ging'iye ka ginyalo medo kendo pesa no matin. Owuoge 15 probably to nyaka 22,000. As they do that, jopuonj bende gimedi. Because kaka imedo classes e kaka jopuonj bende obed ni medo. But we realize jopuonj tin students to timenadi ng'eny. Komachielo no ma jotend sikunde mag praimar e bade ma Migori bende koro chung' motegno ne gintiere kod nyalo kaachiel kod lony mata sikunde go mag junior sekondar. Gin gi ngufu, gin gi rieko, gin gi teko mar timo tijno at the highest level possible. Gin go jusi mamalo ma sirikal ok onego bed gi kiawa kata citizens of this country ok onego bed gi kiawa about the management of schools. Gin gi experience makende, gisekalo stages mopogre omiyo they are equal to the task. Tend riwruok no ma jopuonj e pacho kainat bende osegolo chung' ma jotend sikunde go mag praimar koro nitie kod nyalo mag tayo sikunde go mag junior sekondar. Ne Nyakalondo Maramogi Koke kaunti ma Migori, an Jopuonj.